Koro ngima nyaka wariti. Iwuoyo wach moro ni luoro mar buogo chuny. Ni kopo ni itimo ma, to idhi kelo hinyruok ne in. Kuom ranyisi, penjo ng'at mapuonji gimoro. E pinyni nitiere jopuonj mathoth. Nitiere jopuonj mag weche mag Nyasaye. Nitiere jopuonj mag rieko mag skul. Jopuonj mag rieko mag skul inyalo ting' bat mapenji. Ni kanyo ok awinjo maler, nuona ane kanyo. Dipo ni nitiere gimoro mane ok wayudo maber e kinde mane joma nokelo wach mar Nyasaye ne jo Afrika nodonjo godo momiyo luoro obedo, luoro mar luoro ma koro ok inyal chiko jadolo ter gi wach. To ka ema owinjo bed ni iyude adieri makelo ni resruok. Nikech kopo ni wachno ok iwinje maler, to tiende ni idhi bam. Sama ibam, ikelo hinyruok ne in kata jal moro ma samoro ogeno kuomi mane dwaro ni mondo oyud puonj kuwuok kuomi mondo en bende ngimane oriere. Luoro mabiro kaluwore kod weche mawuok e ndiko mag Biblos ma itiyo godo gi jomoko. Kata wadhi wuok e nade kata ji nyalo wuok e nade kaka jomogeno weche mawuok kuom joma Nyasaye omiyo teko mondo omi oyalnegi wach. Erokamano. Jaduong' George, king'iyo kaka ma waluongo ni modern Christianity, yie masani ma wan godo ni e yor lamo ka kata e yor Nyasaye, en mano manobiro go Mbogo Jarachar. Kinde machon ne wan gi yorwa mana kaka ne watime. To iyudo ka ne wan gi chenro maber ma nyithindo nichako puonj ka gitindo. Joma chuo ne bedo gi kweregi gi joma dongo, kaeto kama ji ne nigi chenro moro. Ka nogik chieng' midwa tim alam to ne nitie kit ikruok moro. Koro kane Ombogo Jarachar nodonjo to biro gi puonj to puonjowa. To nikech ne wamoke marwa cha ahinya, ne gimede gi mit bilie moko. King'iyo mos kata mana weche mag somo masani matinde wasomogi, ne gibiro mana e yor Ukristo ka. Emomiyo skunde machon niwinjo ni ma mar kanisa, ma mar yie ma ineno Adwen, kia Catholic na gik ma kamago. Koro kane gidonjo to ne gidonjo gi mit bilie ma gisero jowa. Lakini nitiere gimoro maber mane ginyisowa. Kane gibiro to gimiyowa muma. Tinde nitiere kata mana osiptande moko machalo Tenwek gire ka kigine to pod iyudo kimiyi muma. Nimiyowa muma ni mondo mi kata ka jadolo somo macha to in bende isomo mari. Koro iwinjo ka atiyo gi dhok moro ni ng'ama ofuwo bedo chiemb ng'ama riek. Ng'enywa kwasenyiewo mumano kata omiwago, wating'e to watere to wakane. Wapare mana chieng' odira cha. Kata ka koro ang' isomo ni muma agaja, donge idonje adonja? Idonje adonja gi wiyi. Kisomo muma, muma wacho kaka Yesu ne bedo gi ji. Kane oneno ka kech kae to ikuongo ichako gi chiemo mondi. Tiende ni ng'ama oyieng' yot ne winjo. To ng'ama kech kayo to yot ne dondruok. Koro ok inyal puonjo ng'ama dondore. Ineno? Inyalo mana puonjo ng'ama oyieng' nikech koro chiko ite koni ng'ani dwaro na ngima. Ofwenyo ni kech kaya momiya gimoro atimo nade? Achamo. Ng'ani dwaro na ngima. Koro konyisa ni wach moro nitie ka. Michamo no to mar ringruok. Koro nitie moro mar chuny. Ng'ani jachiw chiemo adier. Kech ochiwo na mar ringruok maneno gi wang'a ni ane. Koro we achike ita te mar ang'o? Mar chuny. Mar chuny. Gombo mar dhi e polo piyo nikech